Nyawagire. Mano to koro ibedo mi kao ite maseche moko imiya miya nyiero. Anyier kosa ywagi. Apenji ni Nyawagire, iseikori adwa wuok adhi kama dhiye. Iseikori? Mane kaka iikori idwa luwo koda yo ni adhi e wuoth ma important kaka inene chalo no. Ikoni iseikori? Nyawagire, biye sori ane buta ka. Mae gima idwa wuok koda ni luwo koda yo an jaduong' ni. Ago suit ma serious kendo alwako gima important kasto mae gima idwa wuogo. Jodongo gi. Ate maseche moko anenora go to kendo aneno matek. Nyawagire wiyi mojany ni edi koma ni dwaro luwogo yo ni adhi go kuonde cha ni Nyawagire. Apenji ni wiyi ni nilose salun mane? Wiya ni nalose salun ma Kaeva. Nyawagire inyalo weyo salun maduong' e important salun maduong' e Migori ka to kendo Kenya to the world ni dhi Kaeva. Dong Kaeva no mana dhi mana. Koro magi to koro ang'o dhako ni? Iweyo salun ma important ikelo wiyi ma koro wiyi ojany ni idhi Kaeva. Salun oni kanye. Nyawagire ing'eni ni chocha in. Mane dhi yudo ka beche yom kose yudo ka beche chal nang'o? Dong wane mana neno ka be. Apenji ni a pesa me isiko ikawa kawa ira ikawo kasidhi iloso nigi wich mojany ni. Kinyisa gimoro ma important mondo wadhi kuma dhi. Kendo ni gima wacho no important. Nyawagire ing'eni in sate idwa mane asika chwadi. Gima wacho ni neno kok en important. Koro salun mane mani dwaro ni adhi. Nyawagire sori buta ka. Del aweyo sama wadhi e wuoth oka timra gi del moko mang'eny. Nyawagire adwaro nyisi ni salun ma serious ma yudore Migori County ka to kendo yudore Kenya to the world. Anyisi ni Nazir, iwinjo gini Nyawagire? Kaw gini ikete wiyi mojany no. Koro chik iti ka Nyarwagire. Achiko ite. Ne ng'anie. Ineno ka? Ma ng'ama nyocha nyien oloso ma serious. Iluongo ni Nazir. Nazir Dreadlock Salon and Kinyozi. Iwinjo gini Nyawagire? Nazir Dreadlock Salon and Kinyozi. Mayudore Sagero Kitbull ling sama wuoyo. Dak ni kona chon mondo adhi. Dak na koni chon in dak itiye gi wiyi kia kata rol mar dhako. Dongi wa dhi nyaka Kaeva kor ka duogo. Koro sani ene kaka koro wiyi ojany adwaro luwo kodi yo. Koro ma to koro adhi go kure ni dhi wani chiega. Koro Nyawagire kata in kaka wiyi chalo ni ang' inyiso ng'ato ni in chuor jaduong' cha. Nonga nyisa kwani. Wache wang' ni adhi ayude ni wache ni an chuori kocha cha ine. Dang' achwadi kata e ji. Koro Nyawagire adwa ni winj ginie. Adwaro nyisi ni Nazir Dreadlock Salon and Kinyozi mayudore kamoro ni Kitbull Sagero Kitbull mayudore Migori County. Wang'ni obiro ma serious to kendo adwa ni achaka nyisi Nyawagire to kendo achaka nyisi jopiny ma we wigi jany. Anyisi ni Nazir Dreadlock Salon and Kinyozi. Iwinjo gini Nyawagire? Nazir Dreadlock Salon and Kinyozi mayudore Sagero Kitbull. Wang'ni obiro ma yore. Mana Sagechu ka. Suna West kai. Suda West Sub County. Migori County. Ok Suda. Ne nyamama ni wero kuna pacha sama wuoyo. Wiyi mojany go dak ni dhi some kata Nazir Dreadlock cha. We nyiero sama wuoyo ng'eni iya wang' kaka sirika seriously. Dongin kaka iluongo ne mamit ne Suda. Nyawagire ing'eni abiro pami in minano ni. Adwa ni awe adhi wuoth gi kwe. Koro ing'e gima timore. Winji. Anyisi Nazir Dreadlock Salon and Kinyozi mayudore Sagero Kitbull. Wang'ni ayude kiloso wiyi no bedo kachacha ma important. To kendo jogo wanyisi ni Nyawagire kaka in nyako ma jaber kama in ting'eni ne in ayude ka ibere Nyawagire ute. Koro ing'e gima ne timore kanyo. Nyieno sani obiro ma yore. To kendo ka mineno obiro ma yore no gik matimore ka Nyawagire kaka in ng'ama wiyo jany kama. Nyieno kuongo timo ni miluongo ni blow dry. Iwinjo ka dhomo kisungu. Okuongo luoko na wiya gini. Wiyi ni blow dry. Kaka iwinjo dhomo kisungu ma important no. Kosetimo ni gimiluongo ni blow dry. To kare koro Nyawagire in jaoda kaka midwaro ni ikete study moro ma fine e iti cha. Ipo ni gino mano to koro kisungu dendo niya notlesses. Iwinjo gino? Awinji. Kaso koro wan gi moro mar iluongo ni macha ni iluongo ni yata. Koro ma seriously kata kidwaro ineno gik moko mane modongo swag ne wero ni adhiambo kopo ume.
Mano to kendo Nazir Dreadlock Salon and Kinyozi kanyo gitimo seriously. To kendo kare koro kipana wuondi ngima. Dong aneno kako timo ne gigi kae ma. Ineno kanyo. Aneno gi. Aya to koro nyawa gire. Ma to koro gima serious. Ineno kopone idhi idwaro timo gimiluongo ni idwaro ni los wi ma serious. Wanyisi ni wani kamora mora kikachaka kidhi but tema tek idhi Nazir Dreadlock Salon and Kinyozi. Kakikona no kora awedhi kuonde manyicha. Achaka yudi ne kendo ne awacho ni many kaka idhi loso wino koka wuok kodi. Dhi mana ne jopiny wang' ni dhi uru mane kamoro ni Nazir Dreadlock Salon and Kinyozi mayudore Sagero Kitbull. Wang' ni loso gik ma important to kendo kipani wawuondi. Anyisi ni wang' ni kande ne joma mine gi joma chuo madgombo ni kata in mana jenzi to kendo kata in mana kijana. Nyino lando gik ma serious to kendo giloso gik ma serious. To kata kidwaro ni mondo mi ing'e gik mang'eny. Wanyisi ni inyalo gombo gimoro mondo mi obed e badi, mano gimiluongo ni stopwatch. To kata kiero ni mondo mi iongeza urembo kata ibede gi sura maber, wanyisi ni Nazir Dreadlock Salon and Kinyozi mowuok manyien kendo yudore Sagero Kitbull. Anyisi ni wang' ni warwako uduto to kendo kidwaro bedo gi swag maber, dhi mana Nazir Dreadlock Salon and Kinyozi loso gik ma important. Nyawagire? Hey, anana wanere.